Jaod bura moro e kaunti ma Kisii koritimone nonro bang' tim makoch kama ne onene ka ogoyo jago moro ma jahigni 36 ma bende oyang kaka Omariba Moriasi e magawa moro Kisii tich ang'wen mokalo. Omariba Moriasi ne ochwalo wachno ko obila mag Kisii Central ka bende oyango ni jaod bura ne omonje e wi weche motudore kod hera. Elizabeth Ajode nigi ler. Picha wang' dede mar magawa no nyiso kaka jago moro donjo e hotel kendo kao kom momenyore tir kod kama Omariba Moriasi ne obete ka ometho kinyi mar tich ang'wen tarik 27 Novemba e higani. Bang' nyiriri machuok, jago machielo ma oyang kaka jaod bura ma Kisii donjo tir nyaka kama Omariba obetie bang'e ochako goye. Wang' dede nyiso ywaruok e kindgi mane okaw dakika moko, nyaka kaka jorit kod jogo mabende ne ni kanyo temo thegogi. Omariba lero ni jaod burano ne okelo koko kopenje gima omiyo odonjore e wechene maiye. Stormed in directly to me shouting, lazima utaniheshimu, alleging that I'm having an affair with one of, or rather with his girlfriend. Then he started beating me. He was accompanied with his bodyguard and another person. So there was a scuffle. We reported that Kisii Central Police Station. Okil mar Omariba penjo gima omiyo jaod bura no pod ni thuolo kata bang' donjne seche mabende Omariba to pod ni kod rem kaluwore kod gocho mane oyudo. We have had a P3 form filled. Every procedure has been done, but the police are yet to arrest the culprit who assaulted our client in Kisii with unknown people in a restaurant in Chava, Kisii town. Okil no bende omedo ni nyaka sani Omariba ngimane ni kamarach ni mar jaod bura no nyalo bet ni manye mondo okel tulo kendo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.